Nyakor mgajuang dakika na paga uchiele tok sa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere arwaki e TWAK e chenro mar okinyi. TWAK madawin bedadwaro romo godo nyaka rom kanyo sa 2 gi nus mano mar okinyi. Okinyi makawuono nyakor mgajuang wadwaro TWAK kotenre koda alama ne piny Kenya. Mana kaparoni ni higa ka higa piny Kenya jabago alama. Alama kamana nego bedne ibago chien tarik 31 mano mar dwe mar 5 kata kamano nochore nyime nyaka chien tarik 7 mar dwe mar 6. Manyiso ni alam ne piny Kenya ibiro bed ka ibago odiochieng' makiny e magawa moro mantiere buore Nairobi. Alam mabende kaluwore kod speaker mano mar National Assembly Moses Wetangula. Owacho ni alam makamano biro bedo ka ywayo welo moheo 2,500. Ber kwa lose kotenre kod alam makama motelo ne odiochieng' makiny mar mondo mi in kaka japiny ibed gi ng'eyo ni alam mabende piny Kenya bago makama ibage nang'o to nang'o mne ni bage higa ka higa chakre higa mar 2003 nyaka sani kama en alam mar 20 mabende biro bed ka ibago. Okinyi makawuono antiere gi welo, antiere gi jadolo mong'ere kaka Argwings Yoto, jadolo kendo bishop mano mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa. Jadolo arwaki ni machiegni mosoganda. Jokanyanam oyawre uru duto kendo waduogo mondo wachakwa twag kodu. Arwako duto e twak makawuono ni. Ero kama na inya kopogre gi bishop Argwings Yoto nyakor mgajuang bende antiere ka gi daktari Churchill Saoke mabende en jalonya e weche mag telo. Daktari arwaki mosa ne Uganda. Ero kama na inya sharo na mosa Uganda ko yawre uru inya. Karibu retu wako kawuono. Ero kama na inya magi welo mabende antiere godo nyakor mgajuang pono no ni ntiere kodo ote ne alam mabende piny Kenya bago higa ka higa. Ioro nwa ila imagwa magote machoka rede ka uchiel no mbui mar YouTube iyodo wachiel kachiel itudre koda mbui maga iyuda at Sharon Ongao. Parni alama kama bende biro e kinde mabende nitiere dwachi ni lieti mar siasa mano motenre kod paro mar chik mar omenda mabende nitiere kweth makwedo gi kweth masiro. Kanyalo mna chako kodi daktari Churchill Saoke alama pende piny Kenya bago higa ka higa. Dilero mana ni alama kama nobiro e higa mar 2003 to nobiro ni kichango. Ingeni mukongo nego ngeni lamo mag pinje no chakore oke Kenya kende ki magi gik manowuok America osabedo gi National Prayer Breakfast gi chakre chiegni higa mar 1953 kucho. Koro kane Kibaki odonje telo to ma yo mane gineno ni ginyalo yudo godo kaka giriwo piny monde wiji oriwre e Nyasaye. To nikeche bang siasa bedo ga kama na kaka iwacho ka temperatures liet koro lemo ni miyo ji bedo soba miyo ji koro kwe wigi e nyigi Nyasaye mondo koro ji one kaka piny nyalo riwore mondo gik moko elelea. Be iyudo ni jotelo gi be samoro giyudo ing'eni jo siasa ka gidhiga ka gimanyo kura to gimanyo kura gima wanya wacho ni promises ma gimiyo jopiny ng'eny ma samoro gikia kata ginyalo achieve. Koro ka gisabedo telo to koro gidwaro mondo gikwa Nyasaye mondo omigi rieko omigi rieko ma ginyalo gine. Koro lamo en gima ber gimwa bro wacho inya yudo ka samoro biyudo ka jo siasa bentie kaka donje igi kanyo mok ber lakini mago wadhi wacho mbele ka. Ero kama na inda to kwang'ora mna thor wach mano mar higani ne alama mano mar piny Kenya kata mana theme king'yo theme ma higani and reconciliation with God and with man. Bishop ibro bedo kinyiso wa gino gidolo reconciliation ne ng'uono oko sonang'o reconciliation with God and with man mani theme kata mana thor wach mano ma higani e alama mano mar piny Kenya. Sharon ero kama na inya actually yan bende nyocho di mar lembo ma higa ni chomora ahinya nikech kaka iwacho ni en reconciliation with God and with man. Actually kancha loso gi osiep na moro na nyise ni the drafters joma nondiko gini noko lose maber e Kenya wakano nego gikete ni reconciliation with God and one another. Man kende. Yes, one another. Because kiluongo gimiluongo reconciliation tiende nitiere kamoro manyo gimoro kethore.
koro waluongore to wabiro to wachalo gima wakware ng'uono. Koro mokwongo kapok ikwang' wadu ng'uono to ikwa Nyasaye ng'uono. Nyasaye iwena kuom gima timo ne wadwa, then idhi ir wadu. And mane momiyo the theme mar this year en gima nigi tek ahinya. Nikech koro ng'uono kwa kwane Nyasaye to kendo kwa ng'uono ne japiny. Ne dhano wadwa. Ni an bende wena. Tiende ni kaka koro Kenya ka sama waluongo lemo ni to ing'e ni nyocha kwa team election wan gi dweche 8 kende. And pod wan kod a lot of wan gi weche mang'eny e yiero ni. Koro jo piny biro to walemo ne piny to wakwane Nyasaye ng'uono. Gik manyicho watimo ndalo ni wan timo yiero, then wakwa one another ng'uono, in bende wena. Ing'e kaka waluongore ga nying. Sama watimo mano. Koro mae gima miluongo ni reconciliation with God and with man. Mana wacho ni with one another. Tiparo ni alama kama indi kata mnaka biro iri Churchill Saoke. Biparo ni alama kama indi biro e kinde mawinjore. Nikech nane gbenite ime chin tarik 31 mano mar dwe mar 5. Nochore nyime. Alama kama kore dhi bago odiochieng' makiny. Nikech wang'e ni nitiere tungo ni mago mag siasa. Siasa kata mna yiero noserumo. Mano higa mokalo. Te kinde makamagi kata mna kinjo kaka jotelo loso. Chal mana ka gima pod wan mana e kinde yiero. Chal ka gima lit mar siasa pod nitiere. Ing'eni anyalo wacho ni pod obira sama ber. En mana ni ing'eni lamo ni en gima onego bed ni wuok e chuny dhano. Maka wawacho ni wadwa ni mondo wa reconcile, wakware ng'uono gi wawegi kendo wakwa Nyasaye ng'uono. Onego waywa chunywa ahinya ni ang'o ma watimo ne Nyasaye marach. Ne wawuoyo marach e inde, ne wayanyore ahinya e inde siasa. Ma wamiyo wachwanyo Nyasaye kendo wachwanyo wetewa be. To sama wadwa lemo ni, be waywa chunywa ni koro lamo ni wadwa ni mondo oluok chunywa mondo walokre. Koso en gima idwa time ma inena kaka mar gimiwacho ni optics kata mana mar TV kata mana mar PR. Nikech ing'eni sani umuhimu ber mar lamo ni biro bedo ka bang' lamo tungni mar siasa mane nitie koro onge, joma nok nere gi wang' koro nyalo nenore nikech lamo dhi omiyo timore nade. Nyasaye odhi odonje chuny jogi te manok winjre joma ne wasigu makoro ginenore ang'o. Wan kaka wete Nyasaye en achiel motimo nade makoro luoko chunywa wawinjre mondo water Kenya ng'owa water Kenya mbele. Ka gino biro nwa e chunywa kamano to gini biro bedo maber, lakini ko en gima wadwa timo kaka mar optics to koro biro bedo kama bang' lamo no to ibro winjo bang' Saturday kata Sunday mabiro to jichako go chieng' tich adek kod chieng' makinye bang'e chieng' geso kata mana chieng' Jumapile jichako duokore. Nikech ber mar mondo mi wang'e nikech alama kama ing'ene ywayo jodito mopogore jotelo, jokanise, jogo eko mabende kedo ne ratiro mag oganda, ji mopogore mabende alama kama ywayo. Bishop Yoto ber bende kwa ng'iyo ni alama mabende ibago kinde ka kinde, higa ka higa. Ka bende ng'eni me en alama mokwongo e bwo sirikanda Kenya Kwanza. Me alama mokwongo mabende jatend piny Kenya biro bedo kabede kaka jatend piny Kenya mar 5. Mano ka bende kore lamo ne piny Kenya. Nang'o mena lamo ne piny Kenya kinde makamagi ber. Ka bende jopinya, jokanise, jotelo mopogore rewo wigi kanyakla. Sharon, wechewa ma Kenya ka to gie sani chuno wane nyaka pod wawegi wakwongo watim gimiluongo ni self examination. Wanonre kendwa. Inyalo paro ni lemo mwadhi timo kawuono ni the last lemo mane President Uhuru timo ne okelo Uhuru mondo jomosre gi Raila. Then luongo jaduong' makoro sani e loch miluongo ni Ruto. To ni inyalo neno, unyalo play, inyalo neno kaka ne en tich matek mondo mi gimosre. Ni aparo ni kisekwari werruok gi kode to koro oroma wan koro onge tiende kwarruok. Piny ngima dwaro ni ji duogo to bedo to wuoyo nang'o manyotimore nyoro te wadhi kanye. Lemo mwaluongo kawuono ni luong sama ber saidi.
because waluongo lemo sama ber ing'eyo an kawuono nonego bed nan mane studio ma Kisumu sama nyiwuoyo koda nya Nakuru to wan be wan gi lemo sani saa 4 an a student Kemu Kenya Methodist University called department the department of theology student tema theology dhi romo together to pray we are just praying for us king'iyo chako mar lemo ni oken gima noket ma kayiego en wach mar breakfast ni ta yie ni kore ni breakfast nikech itimega okinyi but adwaro wacho ni lemo dwarore piny nyaka bed godiochieng' ma gibiro to gi bedo kaachiel to gidwaro Nyasaye mae ma muma bo wachonwa ni ka joga miluongo gi nyinga ka gi neno richogi ma giduogo ira ka gilokore tabiro winjo pinygi awacho ma nikech sama koro wawuoyogo ni lemo ibiro at a time ma Kenya nitiere a critical stage issue mar finance bill ni en gima mulo ng'ata to napimo ne jowetewa mane wan go mwalo piny kacha ni ochalo kod jodhoho mane otwe kamoro to jolweny be gore oko to jodhoho gi nok wuogi nikech ka giwuok to gidhi miyo ji dho to giwacho ni wadhi oko ka wadhi oko to wabiro tho kwa bede iye ka be wabiro tho koro gi decide ni gidhi kane giwuok gidhi oko to ne giyudo ka Nyasaye no ose confuse jolweny mane oko mane oseriembogi koro gimomiyo wacho ni lemo ber sani en ni sani nyaka ng'ama tin man piny mogik nyaka jaduong' moti nyaka mama moti piny kacha winjo pek mar economy mar pinyni and wan kaka Kenya wawinje for the first time pinje moko osewinje ka lwenje nitie wan ng'eni sani wawinje ka ji neno lweny be onge to ji koro ng'ama neno ni timo gini marach en jatelo mantie loch mae momiyo koro wadwaro the intervention kao mondo Nyasaye odonje wachni to koro alam nyalo kata mna kelo lokruok mane alam kelo lokruok because kawa lemo koda dira to Nyasaye miyowa a solution tedeni wan joma nyopogore kaka giwacho ni en reconciliation with God and one another joma nyopogore ka biro to gibede round table to gichako wacho ka ginyalo konyo piny kaka chalo adamira nyisi Sweden history wacho nwa ni ne snow ne nego gi kabisa to chieng' moro achiel jomoko like minded people no wacho ni wabeda ne uru piny mondo wang'i kaka wanyalo konyore to ne giwacho ni gidwaro golo osuru miwinjo sani koro peke Kenya kani jo-Sweden no wacho ni gidwa golo osuru to gima ne ging'iyo ni to osuru ni da tigo nang'o one thing mane giwacho ni osuru ni nyaka los nego mondo mi yore obed maber maka giwuok e utegi to snow koro ok neggi so no kawo suchgi manoketo suchgi ne gichak tiyogo maber koro lamo ni biro konyowa ka wabet adiera to walokore gi chunywa adier to walokore ne Nyasaye to wabedo jadiera ma ok wawacho gima jalony osewacho kasani cha makaro mwingeso to chako yanyore kendo to magida man to mana Kenya to kona jo siasa be gin mana maka ma bende wang'eyo nikech ramna ka pinji karamna Churchill Saoke alama kama endi biro e kinde ma bende kweth mapingo piny owacho gi sirikal nitiere kod paro mopogore nikech alama kama kotimore chieng' tich adek odiochieng' makinya chieng' tich ang'wen kweth mar Azimio motelne kod Raila Odinga bende osewacho ni gibiro bedo ka gikawo kang' mano machiel ma bende gibiro bedo ka ginyiso jopiny nikech giwacho ni piny owacho ok osebedo ka dewogi okang' ma bende gisebedo ka gigoyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda e pacho ka ma bende gineno ni dhi hinyo japiny kotenre kod osuru mopogore ineno kanye nonro mar gazeti okinyi ma kawuono bende akelo ni nengo mar sukari nengo mar mok kuon nengo mar mchele mkati kanyakla kod mwandu mopogore bende dhi bedo ka idho kaka jadolo wacho wanyalo loko chunywa to bende pacho wanyalo loko ingene gimoro kendo malemo konyogo en gimiluongo ni wisdom gimiluongo ni paro maler manyalo miyo jotelo bed gi ng'e kaka ginyalo konyo piny wuog kama tek to mane gima paro ni kendo mopogore gi kwayo ng'uono ne Nyasaye gi kwayo ng'uono ne wan giwegi gima Kenya ka dwaro mogik en mondo jotelo bed gi wisdom
Nikech wisdom ni ema bro miyo jotelo okony piny wuog kama tek. Iwinjo? Ging'eni ka watimo kama, ang'o ma ka watimo to bro miyo wawuogi e kama tek ni ka ji ok ohinyore ahinya. Ing'eni en gima nyawacho gi kisungu wacho ni balancing act ma dwaro wisdom mar jatelo. To en wisdom mok inyal yuda kuom somo. Nikech somo to bro miyi options, tim ma. Tiyudo ka koro gigi ng'eny. Ma koro ido penjo ni to koro yier mane. Gima bro miyo miyiero maber, ma bro miyo piny wuok kama tek, en mana rieko mar ang'o? Rieko mar Nyasaye. Koro mane gima paro ni gima piny ni dwaro mogik, kendo bro miyo kata mana telo mag Kenya mawuok kuom sirikal gi mawuok kuom joma kwetho piny owacho, kaka ginyalo work together, kaka ginyalo tiyo kamoro achiel. Iwinjo? Mano ka onge to gigi pod ibro nena ka pod endelea. To mana ka penji Churchill muskum ngadi king kwangi oramna alama moko mabendo sekadho chakre ne chake sani koro alama bende bagudu ching makinya na alama mar 20 ne piny Kenya. Banga alama kamagi sibido kada mna kineno lokruok mora mabenda alama kamagi kelo. Oking'eni king'iyo lamo mokadho mano satimore e sirikande moko, niyudo ka gin lamo manitiyo godo mondo ng'is piny, kaka king'iyo bang' Kibaki gi tulo mane wuog kind Raila gi Kibaki. Iyudo ka lamo ni koro ning'isogo symbolism mar ang'owa mar national unity cha. Koro sama joka ka odhiyo jopiny oneno ka ji ariyo gi nomakore, gin kamoro achiel gilemo, iyudo ka koro gini biro nyaka piny ma ji koro ng'e nang'o piny oriwore. E sirikand Uhuru gi Raila biyudo ka bang'e margi cha ne gitiyo godo lamo ni mondo gishow godo handshake gi. Iwinjo? Ma iyudo ka koro dhano koro neneno ka riwruok mar piny be ne nitie kanyo. Koro gima nyaka wang'e, telo ne piny ok inyal golo riwruok e telo ne piny. Adier. Kendo ka wawach ni e lamo makinyni, ka inyayud ni jotelo te odhi obet, iwinjo? Jotelo te odhi obet kanyo, kata ok giwinjore, kata onge winjruok e kindgi, to obeda ni gidhi onen gi kacha gi te. Mano kende bro nyiso jopiny ni nitie ng'uono kind dhano gi dhano. Nikech ne kind jopiny to bende ne kind jotelo. Kiny makawuono kata mana odiochieng' makiny wabro bedo kwa keto kata mana wenge waya mane magawa mar Safari Park mondo wane ni kata mana kweth makwedo piny owacho bende gibro bedo ka gichopi alam maket kod mano. Nikech nyaka sani wang'e ni kinde mabende alam kama biro bedo katimore gintiere kod paro mopogore ahinya nyaka luwore kod paro mar chik, mano mar omenda, kaluwore kod nengo mar ngima mabende ohidho, mabende winjo kata mana ka kweth makwedo piny Kenya wacho ni nego bed ni sirikal jiwo kata mna timo gimoro. Ano ka Bishop Yoto kata mna motelo chien kacha bende ni wacho ni alam mano mar piny Kenya ikia gimomiyo ni wach breakfast mikete hieni nikech wang'e ni luonge ni National Prayer Breakfast Meeting. Akani nango bende wacho ni breakfast nikikete iye to bende nego bende time magawa nikech pile ka pile alam kama wajanen mana kitime magawa. Bende ka osero mama bende kori tiere kata mna stadium ipauti uke jio bede. Sharon, lemo gi Kenya nyocha ke higni 20 mana kaka jalonyo wacho pinje mamoko nochako breakfast prayer or national prayer day higni mang'eny kabisa. Moko nok tim hotels, nitimo gi big buildings like parliament, theaters, kuonde madongo. Ok nine wacho ni na dagi the word breakfast because anyisi ne keji teme gokinyi koro nyaka gimi sama ji metho kanyo to ji timo gima do breakfast to nyalo kata bedo lunch prayer day or dinner, but chuto alam karam na mose kaliti mona gokinyi. Yeah, because mondo ji otiek lemo then ji odhi tijegi. Adier. Gima dwaro mondo awach ni lemo mora mitimo kane wa somo to ne nitie gima nopuonjwa ka somo ma iluongo ni the principle of prayer.
mani luongo ni en ga act koso acts ma en adoration, confession, thanksgiving and supplication. So gigi dwarore e lemo moro amora ma ng'ato dhi timo, because ka sama wawuoyo sani wapenjo ni bende jo opposition biro dhi, joma pingo piny biro dhi e lemo ni. And the organizers mag lemo ema nyaka ng'e ni jomage ma gidwaro e lemo ni, because kawuono ni wacho no dwaro waka to wacho ni dwaro Bishop Argwings to dwaro jalony, une muluongo jomudwaro. To ka ukuluongo jomudwaro mana kaka owadwa osewacho, to nitie jomoko mabiro neno ni gini gir joma chalo kama. Actually akia ni ndalo cha manochak prayer ne nitie ng'ato niluongo ni ne en MP moro ma Ukambani ka, en ma ne en jakom this thing. And I want to tell you, these people kata nobedo ni gin jo siasa, ne gin jok ma wach Nyasaye ne ngimagi, jo siasa ma jo Kristo, ma jo siasa ma working for the unity of this nation. Nikech gimomiyo wadwaro lemo mondo mi unity obed e piny ni. Kenya nyaka samwa wuoyo kodi kawuono ni Kenya is still divided, and the only person manyalo riwo Kenya mondo duoka achiel en Nyasaye. To Nyasaye ni lamo ka ji obiro together, Nyasaye inyalo lame ute kwa pondo, be wanyalo biro together mondo koro wanyisi ni kaka waselame ute koro kelo wa together. And mane momiyo gitiyo gi the term reconciliation. God moved them mondo ging'e ni there need to be a reconciliation. Koro these organizers gima nyaka wakwong wang'e ni toke kucho to nyo gitiyo nang'o, nyoro nyo giwuoyo nang'o, bende ni ng'ama adiero ikore mondo nikech kinde to kotendre kod jok ma bende iko kata mana nyasi ma kamaendi, kotendre kod odiochieng' manyoro bende nwaneno ka kamiti mano mochung' ne alam ma kama bende noromo gi jatend piny odiochieng' manyoro, mano kamiti moting'o mago mawuok e National Assembly, kanyakla kod mano mawuok e od bura mar Senate, mar mondo bi ginyise ng'eny nyaka gi debrief japiny kata mana jatend piny ni ikruok osechopo nang'o ne alam ma kamaendi. Koro odiochieng' manyoro bende na giromo. Koro mane manada na bie nyisi awachni miwachono kanyo giromo. To kauni joma dwaro mondo mi otim gimiluongo ni reconciliation adier, to udhi ng'iyo ji ariyo, jotelo ariyo mosebedo ka kedo, kanyo gitieko romo gi jatend piny, kata kanyo po gitieko romo gi jatend piny, nyo gidwaro the leader of opposition or opposition party, joma pingo piny be gidhi gibedo go somewhere. Mano chen ni gisechako loso lemo en gimi losruok, ikruok ni lemo ikruok ne. Koro joma neno kanyo neno ke joma neno nyoro ka giromo gi jatend piny, to nyoko neno ka giromo gi ng'ama kwedo, are like seeing ni mano gir Kenya Kwanza. But lemo ni ok en mar Kenya Kwanza, lemo ni en mar piny Kenya. Mondo wane ni Nyasaye nyalo duogo e piny ka, mondo Nyasaye okonywa, mondo Nyasaye ogolwe chandruok ma wantie kawuono ni. Mana kaka thima kata mana thor wach bende wacho wakwang'uono ne Nyasaye to bende wakwang'uono ne japiny, mano bende mano koro japiny. Ema ni Churchill apano ni alama kama obire kinde mawinjore. To bire kinde mawinjore nikech kata mana kopogore gi liet mar siasa, bende wantiere gi moko kuom jodolo ma bende iwacho ni kudni achiel ema to ring'o, ma bende berni Yoto bende ne ka wabiro bedo bende kwadonjo. Nitiere moko kuom jodolo ma bende kata jopiny bende osebedo kata mana ka soko wange. Nyaka sani waseneno gik matimore Shakahola. E kinde ma bende oganda maromo 243 osekuny mane puodho mano mar Shakahola. E kinde ma kamagi bende biro, e kinde ma bende koro piny owacho bende osefom nyaka task force mar neno ni kata mana kanise oni kaka ginyalo bedo regulated. Ang'eni romo kamano biro bedo katimore chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Kaluwore kod gik ma bende timore e pacho kaendi. Deri no kata mana ka thor wach ni en thor wach makara ahinya gi thim mano mahigane. Ok ing'e ni mae koro ok ing'e ni mago to gik matimore kendo miyo nitie king'iyo inde mokalo osebedo ka kanisa osago koluwore gi wach Shakahola ni. To ma ing'e ni ok wanyal generalize kanisa te nikech iyudo ka ne gin ji ma specific. Koro sama kamae manyalo wacho ni ineno jolamo ma nigi genuine interest mar lemo ne piny gi jopiny, onego kaw usukani gikaw ting mondo ging'is duong' mar Nyasaye, Nyasaye mar adier, mondo jopiny ong'e nang'o nitiere jok ma ochung' ne Nyasaye mar adier kendo gidwaro gilemo ne piny e yo makare
ma gik moko mosebedo katimorego gin gik ma gin specific people ok gi represent kanisa motimore nade kanisa te koro aneno ni ma en opportunity en chance ma jolamo nyalo tiyogo mondo gikel image maber na piny to mane momiyo riwruok mar piny bro bedo maber mogik nikech ing'eni ka ji opogore ka piny opogore sana ka piny opogore kisiasa tiyudo ka kata koro jolamo biyudo ka koro bedo gi shida nikech koro ibro yudo ka jomodhi e lamo makinyni ka jomok jo opposition okodhi tibro kaw gini magi jolamo makanyo ma Kenya Kwanza ginindo nyako nchiel kamano bro bedo kwalo ose nikech waseno kata mana ka jodolo mamoko bende wuok kata mana okelela ka wacho weche ma bende ok apakare wi oganda kanyakla koro mane momiyo anyalo wacho ni sani ema koro iwacho ni jomo ochung' ne Nyasaye mar adier mok ging'e gima ing'eni nitiere ei lemo kabe nyaka wawach ni nitiere jok manyo gin self seek donge bishop dong mana dia joma self seek gimanyo ka giyudo opportunity to koro gidwa yudo mana kaka gembe gitimango gimanyo girgi kendgi ma ok ging'i ber mar kanisa ok ging'i ber mar lemo ok ging'i ber mar koro giketho nying kanisa mok en gima ber to ka wang'iyo pogruok manowuok manasawacho pogruok manowuok kendo gima hinyo kanisa ahinya pogruok manowuok e siasa ka nitiere pogruok e piny to kanisa be bro barore to ka kanisa barore tiyudo ka koro dhano be lose trust ang'owa lose trust e kanisa koro en gima muhimu kabisa ni jotend lamo madwa dhi chung' kachacha odhi obed gi voice mar adier voice mar reason mond okel reason e mind mag josiasa nikech ng'eny josiasa giting'e ni gin gibro mana ok gibi think of gik ma wachogi gin ng'ama kosa wacho ni onano ni jogi opposition gowa gin gibro jogi wawe oko nikech adiera makende Churchill aparo ni wach ma bende wacho ne en wach maleo nikech king kata mana kasa moro kweth makoda piny en mana geno marwa ne gibro bedo ka gidhi kaki nye koro gidhi jo kanise bende koro bonene ni koro nindo nyako nchiel koro mane kesa moro bende wach manyalo bedo ka wuok te kinde makamagi bende biro mana yoto kanyalo winjo pachi biro kinde ma bende kata mana to bende nitiere kanise mopogore waseneno kata mana ka jodolo mamoko utere nono kata mana dogge kast sendo bila ukwach kich bende osebedo ka nono kata mana dogge okang' makama en kinde matek nikech iwacho ni ka wachi tek iringo ni Nyasaye to kiringo ni Nyasaye dong kanise ma ji renge to tinde kata mana koro jomoko koro neno ni kata kanise ka wan renge puonj moko bende kochomo yo yes Sharon gichalo somo watimo mapuonj ji theology inyalo bedo ni timo unit saboro to unit ka unit no kar luore kuom wadgi gik ma wacho gin gik ma yande wasewuoye ka mokwongo ok adwar mondo jo piny chunygi otho because gigi nyaka timre sama wantie ka kech ne gitimore ne jomoko be nyaka wayie ni joma nono gik moko jo sirikal manokawo the responsibility mas kata kawuono koro wacho ni dwaro timo wacho ni gidwa timo ang'o ging'iyo timo ang'o ne kanisa ginono ng'eni chieng' chakre chieng' tich ariyo bro bedo kikawo pach jopiny mar neno ni ponono ni kanisa bro bedo ka regulate the word mitiyogo ni regulate koro magi kuonde ma wase failure because kanisa bedo registered na wacho nugo ka last time kawuono bachaka nuoye to obedo registered ka register of societies so kanisa ka bedo registered to bedo register kaka society act so the first thing ma jo sirikal nego ng'e ni kanisa losne a body ma register o kaka other societies kiseketo kaka other society donga dwaro loso pesa biro kawo registration membership what koro magi kuone ma chandruok nitie but adwaro nyis jo piny Kenya ni nyaka kawuono mawuoyo ni ndiko mar Nyasaye wacho ni ka wi ng'ato kuot koda kendo kuot gi wachna e kinde ma ji timo e richo kendo weyo Nyasaye ni to wi wuod dhano bende wi Yesu Kristo no kuot kodgi ka obiro mondo otergi nyim kom duong' tena ni gik matimore nyaka waikre ne gitimore
to wan jok mochung' adiera onego wachung' adiera nyaka Yesu chieng' moro duogi. Koro mae momiyo adwa nawachi ni the purpose mar prayer madhi timore kawuono ni en ni ka wadonjo e lemo ni kaka winjo kiwacho ni onego ji tedhiyo to ka wawuok kuro to wawuok kuro ka chuny ochodore ma wan gi lokruok marang'o mar adiera. Ibiro ng'wono na an luoro joma mine ahinya but apimo ga African culture werruok mar dhako gi dichuo. E kinde machon kane ng'ama mama weyo jaode nikech kamoro chuo moko ne wa very ruthless to liel moro timore to mama ni duogo ywago yuore no kata wadgi chuore no, then jodala gi nene to kose nene tiwacho ni dhi chiemo ka yuore moro koduogo tikawe to koro iwacho ni duogo dak. Then gima koro nyiso ni jogi ochako dak gin kaka koro gichako dak, gineno ka gidhi puodho, ineno koluoko lep ng'ani, ineno kotimo gik moko. An mae gima wadwaro mondo wane kaka winjo wawacho ni mondo kiny ka ji dhi lemo to wane ka jotendwa mag piny mopogore opogore odhi e lemo ni. To ka gisedhi e lemo ni to giwe tugo, waluongo ni side shows, moro ma ng'ato dwa chalo gima joke gi wadgi kiang'o bago koro wawerego. Kata kichung' to nyaka ilu protocol, ing'e ni ma jatend piny monose yier pod en jatend piny, my opposition leader nitie jomotiyo negi mondo mi ji teone ka nitie the unity because the purpose of this prayer en ni mondo mi unity mar Kenya duogo kachiel. And unity dhi duogo kachiel ka wawuok kuro ka wachodore. Nasomo mwago kinyi to wachana ni Nehemiah kano luongo lemo hilani to no Ezra to no pudho yie wiji. Okay? To Nehemiah achiel kuom machielo to no pudho yie wiye mondo mi onyisi ni oselokore en owuon, machielo to nyiso gi nyaka nyisu kusetimo nade oselokoru. Koro mi Sharon adiera ma wajoro wacho kawuono ma wantiere go kendo nyalo neno ko wawuoyo kaka wan kod bolruok mang'eny ni wagombo mondo mi kwe duoge Kenya ka. Wadogo mondo Kenya obed gimoro achiel mondo mi wane ka gik moko dongo, wane ka kwe nitie kendo gik mawinjo mang'eny gi bedo control. Omiya yie ni pod achaka wacho kendo ni walamuru Nyasaye ok mana makiny kende kata wan bende ka kiny wan e Ramokwa ka to lamu nyaka ok wayudo thuolo mar dhi safari park for that breakfast to watima our prayer ma waluongo ni our Ramogi prayer here. Ero kamane to bende karam na kinde ka kinde pile bendo gi karam na jodolo bendo dio wane wala nikech kibedo mnyawa chik di Nyasaye kata mna tembe bendo kinyale donje Churchill nikech bishop loso kotende kod lokruok mar adiera to chutho adiera matimore bang' alam makamano to odong' jotelo gi podwa winjo kata mna kaka giloso nikech paro mar chik mar omenda ema panen wach mabende koro omako mach kaluwore kod budget manego bed ni somo chien tarik 15. Dibedo ni nyalo kelo lokruok ne moko kuom jotelo mabende wang'eyo kaka samoro jabayo wach kone gi kone ote asane ka japiny osechakoro kotende koda twak mabende wantiere godo. Ineno ka nitiere lokruok manyalo biro e alam makiny. Okadwa golo i ginene yie mar ji. Okadwa tieko yie mar ji. Wantiere ka kijadolo Yoto abroduko yie. Lakini kapimo to pod lamo ni nyaka wabilam mbele. Eka wanane nikech makiny ni kende to okane ka bro golo okane ka gino ntie okane ka dhi bedo manyalo golo gima ber ma ji expect, lakini kapod waendelea gi lamo to yie bro golo gimoro. Lakini gimoro nadwa wacho be kendo Sharon ingene ntie i wache committee manolos ni to sabedo ka paro kaka kanisa inyalo bedo regulated otama. Akia kaka committee no recommendation magibro golo magidwa regulate go kanisa. Donge mumeni gidwa ka opacho ganda chakre chien tich ariyo mar juma mabiro. Emarita inya nikech king'iyo kaka ji dhi gimomiyo ji dhi kanisa gi kaka ji golore ne kanisa en gima aparo ni gima bro bedo case study ahinya kaka Kenya dwa regulate kanisni. To gima kwayo nikech ing'eni king'iyo Kenya ka gimoro kendo malamo konyo. Ing'eni king'iyo societies kata pinje
ma gima nyalo wacho ni shida umako ji kabisa. Ka shida umaki kabisa, tiyudo ka koro ng'ama ni kodi manyalo konyi nang'o en Nyasachi. Iwinjo? Kendo mane yudo ni osakonyo piny Kenya ahinya. Nikech ka koro yudo ka koro gik moko timore ma tax obedo mang'eny, school fees obedo mang'eny, ionge pesa, to koro ng'ama koro ni close kodi nang'o en mana Nyasachi kende. Kendo mane gima koro moni kata mondo dhi tim ang'o, moni kik idhi inegri. Kendo yudo kaka pinje moko maonge ma kanisa ok strong kabisa, ka jopiny obedo under pressure, tiyudo ka ginegore. Kineno pinje kaka Japan, ginegore nikech pressure kosabedo mang'eny, to onge kaka ginyalo use pressure no. Gidhi gitimo gicommit ang'owa, gicommit suicide. Koro onego wabedi kaka piny, onego wabed careful kaka wahandle gigi. Oseko bedo ni kanisa nitie jok mosatiyo gi kanisa mondo gi yud godo gi self seek, nitie jok mosatiyo gi kanisa mondo gi yud political mileage, lakini jomochung' ne kanisa dier gi jodola dier mosachung' e kanisa osakonyo dhano. Kendo piny kaka serikal onego kaw kanisa kaka institution muhimu sana e peace and security mar piny. Mana dier. To bende kata mno odiochieng' makiny bende wageno winjo nikech gini alama ma bende yuoro kod josiasa. Josiasa bende loso ga kotenre kod weche mag siasa. Kapok wako yweyo matin Bishop Yoto, winja nena pachi kiny nikech ang'eni weche mag siasa bende otimonewa e kor gwenge mopogore opogore. Bende paro ni josiasa nikech alam kata mana kanisa dong giwacho ga ni walemuro monde dong weche mag siasa nek bende ok wariwo gi weche mag alama. Odiochieng' makiny nikech jotelo mopogore opogore bende dhi chopo kacha ne alam, to bang' alam nyaka twak bede. Wan kaka jofwambo nyaka wabede kacha mar winjo ni wanyalo kawo ang'o ga ang'o ma bende wabiro bedo kwa nyiso nyakwaram genji wang'. Ineno ka kiny weche mag siasa bende bopor kacha. Yes, Sharon, actually kai koro une madana sok wangu. Adwa sok wangu kaka jofwambo nikech weche makiny dwa wach kacha mokwongo gin wende mag pak. Wende gi duogo chuny ji mondo ji oriwre. Ndalo mane Kibaki nitie nikelo nyaka mag Moi mane wero Kenya ye tugene na mago nitie. Then Bishop Argwings matin ahinya ma in masani kod tindi mi adwa bedo ng'ama duong' nikech uluonga Ramogi ka. Oyudo thuolo to chung kacha to wuoyo to wacho ni jowetewa pogre uru gi pogruok manie Kenya kani. Wabedo motang' ne josiasa wagi pogowa ka waseyiero gi. Mano be winjo, Sharon winjo wachno maber kabisa. Then jaduong' Raila chung kacha thurwa Ramogi onge tich. Ka waloko adiera an pura dhi oko, adhi e pap. To ka kinya chung gokinyi tanongo kamae ma Sharon oketo gazet. To mara mana wacho ni wabedo motang' ne josiasa nikech gima nawacho wabedo motang' e wach ma wacho ni. Usore nikech japiny dwaro winjo moro mane gima loso news. Koro mane momiyo wawacho ni ka udhi kuondegi news to mondo los adier. To nitie ka wacho ka koro kinya National Prayer Day breakfast. Wadwaru gig prayers. Teni mana kiny koso kada mana kinde mamoko nikech inyalo wacho ni odiochieng' makiny. Kiny machielo kada mana rucha to koro kendo wachako moke. Moke uru to wan be dware uru jomoko be dware uru pachgi. Muwachi nikech kaka koro kawuono awinjo ka jalony se wachno ka. Dong sani wawuoyo about kanisa. To waloso bas kanisa because of two churches. How many churches are there in Kenya? Marginian moko bishops giwuotho gi tiendegi. Kanisa reyo ma bende no. Nino kanisa mang'eny Yesu mar Tongarena kene Johana mara kene kanye. Nikech aluongora ni an Yesu mar Tongarena. Dongi no koro kata mana muma nikech Johana mano mar is that mano bende en tij kanisa en tij piny. Mano ok tij piny. Tij piny en an kaka ja kanisa akawo ji tanego tayiko tanyiso anego gi tayiko gi to ok ayik gi ni githo naturally. Kodi penja gimomiyo. To kaluongora today ni an Yesu mar Kawangware. You just look at me, teacher kiwacho ni in Yesu mar Kawangware, Yesu en nying. Koro wan jo Kristo e mwa biro to wacho ni bana nying mine nitiyogo in bishop ni. Ok onego itigo jo serikal ma wacho ni gino. Koro mai momiyo anada na wache Sharon ni one
kanise wa jotendwa mag piny osebayo, because gisebayo nikech every time magitimo gik moko to gidwaro gik maumo gik magitimo maricho. Nitie gimoro matimore piny tidwaro gimoro maumo gino. Bas koro gima umo gino ni miyaro ma ji tedwa ng'eyo ni ma gima timore. Sama wantiere go kawuono ni kata ka kiny wadhi e lemo, to anadaro mrawachi ni number 1, organizers mag lemo gi nyosetimo everything. Anyalo paro ofisa nyaneno a card moro, though I will not attend nikech an the other things akina tim. But neber kane gidwaro jotend Kenya mopogore mondo gikel kachiel. Then kaki wuoyo jok makiny dhi lemo gi onego teme mondo los kum unity mar piny Kenya. Nikech bawach jomoko bende pod nitiere gi lit gi rem. Nitiere moko mapok no move on kata na banyiero. Mar ariyo, zero no abi nyaka chimrungi. Nitiere jomoko e piny ka wandalo wani wacho ni kane ng'ato wacho atiyo gi nyingi kechini mon kodi ka ni ng'ama wacho ni Sharon. Ni ano werigo mano onge adier. Koro wan be kaka jo Kenya. Nitie jomoko mabende kawuono kwa winjo koloso. To wacho ni mano kit ng'ane. To kamage ma wadwaro wacho ni Argwings wacho ting'e ni mane kaka Argwings wuoyo ga pile. Argwings en ng'ama, that is my disability. Koro ka disability na mar wuoyo mabola no ema yini siki iwuoye. Weri go ting'e ni anang'o ang'ol kudi ng'i gi ng'ol dano. Pok na joga ni nitiere ng'olo mar bayo wa. Konya koronge changa ni nakonyo ko dakika 2 mar mondo mi orom sa 2. Angili Dr. Saoke nitiere gi wach midwa wacho we oko yu matin. Aparo ni yoronwa ote le magote machoka rede ka uchiel nono. Mbui mar Facebook pod waonge achiel kachiel. Koka mani nyalo tudre kodwa achiel kachiel koka le mbui mar Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube yudo Ramogi TV. Koka mano hawe aka yu matin kende wamodhe pi. Bang mano waduogi mathoth aduog bende gi ote magi. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon na fwenyo ni mai gima hero timo, mai gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwando. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance,
alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki wan kodi kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. D*487*4# mondo mi yud bima boda. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakor mgajuang dakika dadek tok sario mar okinyi machiegni okang' mar 2 e TWAK e chenro mar piny. TWAK mabende wadhi godo nyaka rom kanyo saa 2 gi dakika 25. Koro kaka japiny okang' mar 2 makama bende ajachiwnu thuolo. Wuornwa ote abro bedo kasomo. Po nono ni nitiere gi ote mamora mora ma bende idwaro ni jalony kata na jolony mantiere godo duoki ibro bedo kinyisowa. Po nono kiyo TV mari, samoro kiyo mbui mari. Okinyi makawuono ma TWAK otende kod alam ne piny Kenya. Alam mabende ojabage higa ka higa. Alama kama hibro bede ka ibago chieng' tarik 7 mano odiechieng' makinya mane magawa mar Safari Park mantiere bure Nairobi. Okiny makawuono ntiere gi jadolo mano Argwings Yoto kanyakla kod jalony weche mag telo mano daktari Churchill Saoke mabende wasomo godo paro kotende kod thor wach makama. Gisani yiena mar mondo mi akaw ote mopogore mabende isebedo ka ioro. Wawinja ni jopiny to wachango kotendre koda alama mano ne piny Kenya. Kachako gi ote mabindi biro bedo kikonya somo e wang' jowi kanyo nyakor mgejuang aneno kanyo janeno marwa Humble Boy. Iwacho ni wakili aparo ni duoko jalmoro kata kawane wacho ni jatelo mawiye ler iwinjo kod wach mawuok e dhoge. Onge kaka jatelo bola wach ne jomotelo ne then wacho ni ng'ano wiye ler. Jatelo dimbore kendo manitiere kod ng'ikruok. Okwayo ng'uono ne jomotelo ne. Mano Humble Boy kanyo. Kopogore gi mano Eric Okeyo indiko ote mabor. Iwacho ni dhano manyo resruok kuom alama. Lemo e yo mimanyo godo teko, geno kod guidance mano mar timo gik mawadhani kata mana gik mwadwaro mar mondo mi otim. Alama en teko makelo geno kendo jiwowa ne tich manyime. Alama mar piny Kenya to osebedo gi wuondruok mathoth. Higa ka higa ilemo bang'e en sigu gwandruok kod sin mag siasa. Ng'ato ka ng'ato olam lemo ne gi chunye maiye. Aya mano paro kanyo mochugiri Tizito Stephen Obongo gilam ne Ruto oyude pesa okony go uchumi. Aya alam nenore nyalo dikelo pesa kanyo. Kopogore gi mano ntiere Sharon ni wacho ni wuok e gwenge mag Umoja Nairobi ipuoyo alam makamano nikech en gi geno ni bang' alam no to gimoro amora nyalo bedo kare. Kata ochumi mar Kenya rach kodwa kendo an gi geno bang' alam ni nyalo miyo jotelo bende gimoro achiel bedo gimoro achiel. Iwacho ni amos ni welo ka amos. Aya ote machielo ya Sharon an ok arwako lamono
ji okuongo kware ng'uono president be nyaka kwa ng'uono kuom jopiny. Aya, mago gin ote mopogore ma bende osebedo ka donjo. Abiro bedo ka somo gi kwadhi nyime gi twak ramna chenro makama. Uneno ote ma bende jopiny oro. Moko neno ni alam makama nyalo kelo resruok mar ochumi. Churchill Saoke jalonye weche mag telo. Lam makama nyalo kelo resruok mar ochumi nikech aneno kamoro bende ndiko ni walam ne jatend piny oyud pesa mar mondo mi ores ochumi. Aparo ni ngisa gima nawacho kaka dhano nigi geno kuom lemo. Lakini gima nyaka wang'e ni ochumi to nitie practical steps manyaka kaw, manyaka sirikal kaw mondo ochumi lokre. Gima lamo nyalo konyi go en mana mondo yud rieko ma inyalo make godo, inya choose go the best policy options manyalo konyi timang'o, manyalo konyi iinwa go ochumi. Koro geno mantie kuom jopiny ero nitiere kuom lemo. Mano gima ber kabisa kendo piny kane an ng'ama otelo ne piny to en gima anyalo kawo ma emphasize ni geno no kende ema nyalo miyo piny chung' nikech geno ka onge to piny onge. Bende wacho ni samoro kata na muma kene ne biblos mane ma bende wacho ni kik waket geno kuom jopiny, waket geno kuom ng'at man malo mano Nyasaye. Bishop iseneno ote mag jopiny, moko kuom jopiny no ni alama kama en mana wuondruok nikech bang'e en sigu, bang'e en paro mopogore ma bende pod ji nyuoyo. In di wach nang'o? Adakawo the positive one mar ng'ama wacho ni mondo kiny ka wachung' e lemo to jaduong' Owadwa Ruto ma en president mar Kenya okwajo Kenya ng'uono. Mane momiyo giwacho ni gini iluongo ni reconciliation. Koro konyalo chake gi jatend piny kochung' kacha chato wacho ne jopiny ni nitiere pledges mana timonu kana campaign. But sana yudo ka some of them ok nyal timore. Ng'uona uru to miyauru thuolo. Then wabiro tiyo wach ma Churchill wacho ni koro kosekwa ng'uono to odwaro jolony. Odwaro jolony e weche mag pole, jolony e weche mag uchumi. Koseyudo jolony e weche mag uchumi to chako gero uchumi mar piny. Kejo uchumi mar piny ok cannot really ni kwasetieko lemo mane momi ni joki wacho ni ka ji otieko lemo gokinyi to ji dok tich mondo gero uchumi mar piny. Koro ka kiny watieko lemo mwasekware werruok to gik miwacho mag uchumi gi koro jolony chako dwaro. Sharon, nitie gik manyaka wayie ni pinywa mabatho kama iluongo Tanzania nogero uchumi gi higni 4 to higa mar 5 gi mar 6 ma jatelo koro tho to deputy mar okaw tich. Things are just moving on. Teno uchumi mar piny gero. Uchumi mar piny ok wabed e studio kaka wabed to wawuoyo kata kwatieko wuoyo to wabedo kanyaka wang' odhiambo ka tieko kata nyise na wuok ka dhi e college wadhi lemo. Kwase lemo to wabuild the department mar theology. Ka tieko to adok ofisa adhi tich. Koro mae ma ng'at mowacho wachne monego koro wakaw ni ka kiny watieko lemo mwakware werruok to wadwar yo moro nyalo gero go uchumi mar piny. It is possible. To bende ber kramna kaka wang' jowi kaka wan bedo kramna mwakela ahero kaka ukaw positive vibes. So chodi positive vibes kende made konye nikech kinde makamage jopiny nitiere kod rem e chunygi, jopiny nitiere kod lit, pek mar ochumi, samoro ng'ato nitiere oko kacha samoro nuko chiemo. Tinde giwacho kramna ne kichiemo nyadi deki odiochieng' bende ng'at ma olony kramna ng'at man gi mwandu ahinya nikech kaluwore kod pek mar ngima ineno kramna ka tinde kramna portions. Kidhi kramna e otende tinde kramna kuon sambaza kosenluongo ni kuon moro mimedo. Sosa cha bende tinde onge. Koro kramna ber. Iwacho ni bende ber kwa miyo jopiny geno. Kik bende wabe koro wasoka. Actually wach miwacho no en adier ni piny to tek. And baada duoko piny matek no gi ndiko moro mondike muma. To kapok aduoko mana dawacho ni dhi ka dhiga hotel to janyiso gande jotende go ni gi pakna chiemo ma ji oweyo. Kaka seche moko japinyo ni buse chamo lunch. To kwa sechamo lunch tinongo kichamo bath rech to do. Kwa wachi ni pak mano adhe miyo paka moro e rech kabisa. Koro last time nisha di hotel ta nyiso nyakuma sawa ni dwarna wacho ni bishop sani onge kata mana joma mine moko mubiro go kama chiemo kaka sani chamo chiemo te machak madh soda onge madong tino uchumi tek. Te uchumi matek ni Sharon ne mae muma wacho ni chieng' mara chiel kane ji otieko lemo kaka kinyo dhi lemo ni to ng'isi joma ne obire lemo ni doguru miechu ucham chiemo machwe to upogne jomodhier to kane jogo dhi to nodhi otimo exactly kaka nowachi.
Sharon, uchumi tek, ndio. But nitiere joma can still take care of about 3 people. Adier. Wan kachiel. Joma kiny dhi lemo gin joma nyalo take care of 3 people. Kagi ya lemo magi lokore gadiera. Joma kiny lemo gi nyalo timo program ila mwatimo waluongo ni better school than no school. That means ni anyalo kawo nyithindo 5 matere day school. Achulo negi siling 6,000. To gitieko to gidhi university. That is gero chumi. So gima nyaka wang'e ma ng'ato wacho kacha ma positive ni walokre gadiera ka kiny otiek ang'o lemo to watim ne jowetewa mochando mondo wating' malo to manigo mondo at least wawuoth go kachiel kik wagogi gi kite. Benda paro mana ka bedo bende ber karam na kinde ka kinde karam na ka in go to samoro jirandi kacha nindo kech. Yes. Ber karam na kwa konyo nikech kinye ka po nono ne omuome nikech kaka jonyuola nyathi riti gi chiemo kionge go don koro chuni mar kwalo kapok ng'ato kwalo ng'ato monji konye gima chiri mintiere go dono donge koko mano wese mane moko kuom ote ma bende ntiere ka nikech anno ka time sa bende ringo mapiyo ntiere ote moro ka ma owuok kuom jal moro kiwacho nyingi to wacho ni jodolo mang'eny tiyo ne pesa omiyo wach dolo oket ka tugo. Iwacho ni Kenya Kwanza government mana kwa nyalu yudo ote maka gibiro bedo kisoma chel kachiel. Iwacho ni Kenya Kwanza government osikwe kanisa to tim en mana mar richo. Sirikal dhi marach okwane ka jodolo kwedo sirikal. Haneno ka janeno moro bende koro gojo kanisa jodolo e kinde maka magi bondo kwa winjgi ka giloso ahinya. Mano Yoto kada wana ne dwoki Churchill. Dwoka ne wach maka mani kich koro jodolo bende makoro iketo kata mnetema. Wasomo kuom ote ma bende ntiere Rosi Nyateng iwacho ni Kenya chalo ong'ongruok cheka milion. Kiny ne walem to rucha to ji duogo kaka pile kange matek tweta. Nyakoro mgejwang ote muoro kuondegi. David Ochola iwacho ni in fact one day Nyasaye biro chwado jok mapango lamono nikech gibuondore e nyim Nyasaye. Donyo maka ko oganda loso oganda ong'era mna gi geno kaluwore gi alama ket kod magi nikech kinyi lemo to rucha gik moko wacho ni back to factory setting. Churchill ikori Kenya chalo ng'ongruok. Wacho ng'ongruok no pok awinje kinde thuolo malach. Aparo ni magi weche ma ber ka ji wacho monde jotelo mag piny gi telo mag kanisa mondo ong'e kaka dhano paro kuomgi mondo gimbe gi ywa chunygi gine ni gima watimo gi adier koluwore gi kaka onego tim wach Nyasaye koso nikech ing'eni sama jok midwaro ywayo chunygi mondo ong'e Nyasaye ema wacho weche ainagi ng'isi ni pod in gi tich kaka ng'at Nyasaye monde mokwongo imi jogi oyie kuomi kapok imiyo gi yie kuom ng'a kapok imiyo gi yie kuom Ruoth. Koro en tich manyalo wacho ni jotich Nyasaye onego kaw kaka challenge kendo onego okony gi ng'e kaka gitiyo gi josiasa nikech iyudo ka gigi thothgi gima hinyo kaka jo Nyasaye ma jogo ma joneno wacho gi gima hinyo gi sana en riwruok gi siasa nikech siasa naturally en gima pogo ji iwinjo siasa en gima pogo ji ting'eni dhano kaka dhano ng'iyo ng'at Nyasaye kaka ng'at mochung' malo en ng'ama represent Nyasaye moko nego beni ma ing'eni oneno ng'at Nyasaye ka to oneno jasiasa piny ka iwinjo ma moral bar mar ng'at Nyasaye gineno ka ni malo kabisa makin ka giduogo gineno ka koro ng'at Nyasaye oket piny ka to jasiasa ni malo ka to koro gineno ka koro timre nade gineno ka koro mane ma koro ineno ka koro conflict gibedo ma koro faith ma aonge go kuom jasiasa cha koro abedo maonge go kuom ng'at Nyasaye be koro en challenge ma paro ni jokwath onego ng'e kendo onego okonygi gi ywago chunygi. Aparo ni mano challenge maduong' nikech bende iwachoga ni weche duto te kata mna weche matimore shaka hola ge miwinjoga ni iwacho ni kata mna kanisa ka ma ji draw the line weche mag siasa obiro mana poro waholre paro ang'o to koro kawo ni penya ni kanisa nakena otimore nade kanye makoro wabarore koro wawacho ni ok nego bedni ni kanye nikech ing'eni mana kaka iwachono ibiro yudo ka an gi kanisa ing'eni kacha dhi nikech adwaro
kwe, adwaro yadh chuny. Ma kar siasa na ok important. The moment ma isekelo siasa e madhabahu, to koro achako ng'i kaka ja siasa, koro ka ng'i kaka ng'a. Ukang'i kaka ng'at Nyasaye. Mana Bishop awinj mana pachi kotende kod mano nikech nitiere achiel kuom janeno ma bende wacho ni jodolo bende koro osenindo e klas kaluwore ni ok osebed kata mana kiwinjo duondu motegno kaluwore kod weche ma bende kila chidh nade ne oganda ma pacho kaenda. Awinj pachi kotende gi mana chaka kawo ote machielo kasta kawo pacho mogik donge. Yes, Sharon, adwa yie ni jodolo ochung' mopogore opogore. And chalo gima chaka nwa wach ni kanase wache ka. Kendo en gima ok timre kawuono. Kata ndalo machon e Old Testament ne nitiere prophets mane dak gi kings e palaces. Ndalo mane gidak gi king e palaces kata ne king olosore lao to giwacho ni king live forever. But ne nitiere jodolo moko ma bende ne ochung' oko mane wacho ni siemo gik maricho matimore. Koro chandruok ma wan go kawuono en ni jodolo ma mochung' oko to wacho gik matimore. Gin watchman giwacho ni ka okulokoru ok winj duondgi. To jodolo modak gi kings e palaces emi winjo duondgi. Koro anada na nyis jopiny kata sama wawuoyo go ni actually kaka winjo ka chunygi chalo sani ni ke chunygi wawinjo kaka giwuoyo sani. And joma timo scientific census wacho ni ka mana ji ang'wen abich out of this ting'e ni mae kaka piny chalo. Awacho na jopiny ni sama gineno ka chunygi rach kabisa ni gi gik matimore e sama ka gidir Nyasaye to Nyasaye nyalo duogo lamo. And God is not a respecter of 3 P's. He's not a respecter of person, places or position. God can remove President Ruto kumobeteno mabi maji ne ko betelo kato ywak na Nyasaye ni piny odwaro mondo piny olosre. Actually, God can even Sharon Maya watch a national radio station. I mean, you can kawantiere wawinjo ka ji ywakga ni wadwa Rigathi Gachagua ma is our deputy president. Samore is too ruthless. I'm telling you, God through the prayers nyalo golo Rigathi kacha mabi piny ma wachne jothurwa wena the way I've talked to you, because for the sake of this country wadwaro mondo piny ni okwo mondo piny no losi. Mano gima Nyasaye nyalo timo through alam. Omiyo jopiny kaka winjo ka chunygi olno ema wacho negi ni at this time ne Churchill owacho joma leme utegi ng'ato be nowacho ka ni ng'ato leme wuode. In leme wuodi kanyo to lemo ni no ema be loko chunjo makinyre kacha cha. Makinyi we can see kada place olokore Kentucky. Bende kana mna kilema lam mare nikech kila ng'ato tero ga lam mare. Yes. E kine motera lam mare bende wapare piny Kenya. Wapare piny gi jotelo ma bende tayo. Nikech magi bende to ni telo bende wuok kuom ng'awa Nyasaye. And actually Sharon mane gima in me paro nago. Na kanyi wacho na wach ni nya wacho ni ada penjo jopiny. Ni is God watching over our leaders? Bende Nyasaye ng'iyo jotendwa. Niki nyalo chopo sama wang'iyo mwane ni Nyasaye kata Nyasaye tindo ng'iyo jotendwa gi nyaka bende Nyasaye bo wege paro mopogore. It is true ni Nyasaye ng'iyo jotendwa. Mane mung'iyo nyiso wan walam ne jotend piny including maricho to gi mabeyo walam ne gi duto te. Ero kama na inya weka wane ote mabenda bro bedo ka somo kanyo nyakwa ramga juang bang ote abro bedo ka winjo pacho mogik ni kitani no ka sa bende ero koro sema yo wangwa. Ote nitiere kanyo nyakwa ramga juang mabendi bro beda ka ikonya somo. Judy Dona iwacho kanyo ni Sharon Oyaore lemo to ber waketi mana yie biro bedo mondisore. Lakini jatelo masani to kiatayo raia tho wacho ni musina jadolo. Aya. Ote machielo bende Clifford Odhiambo wacho ni diwati mango kaka jo Kristo mani e Kenya ka. Kod pacha en ni nyaka walam ne Kenya wane mondo wabed kod kwe makende. Wabet ka walemo ne ji duto kod jotelo duto ma ok wadewo chung' mar siasa. Aparo ni mano ote maleo. Ote machielo kenda bro bedo kasamo Joshua Molo Nyasaye mano pedho jo Israel gi mana e kaka dwate moresa mugikne. Aya, geno nitiere ni wambende kaka jo Kenya obiro bedo kwa yudo mana. Lamne Ruto oduok ne ji ochumi. Oduok ne ji ochumi piny mondo wayud teko malong'o mar lemo ne Kenya. Mondo bede gi kwe to mana ka wayienga.
mano lavenda rabete wacho ni alam ok jal mana lam ka ng'ato denyo ji nyaka lam ka yieng. Aya Churchill mago moko kuom ote mabende jopiny osebedo ka ore mana ni ote pod ng'eny sema mayo wang'wa nek bed ni watieko chenro awinya nena pachi Laktar Churchill Saoke kotenre kod thor wach mano mar alam mar piny Kenya wach ni mogik debed ang'o ne jokanyo nam. Anya wacho ni mokwongo waendelea gi lemo ne piny waendelea lemo ne jotendwa telo ok en gima yot gidwaro rieko ma mon Nyasaye omigi. Mar ariyo en ni mondo jotelo ben mondo bed jomobolore gibed jomobolore gikwa rieko mar Nyasaye mondo konygi gitel ne piny to en gima biro dwaro bolruok moki bolruok mamiyo ing'eyo gimiwacho kamiwache gi ng'amiwachone. Erokamano ahinya Churchill Saoke aparo ni en short and sweet wach makamano mabende wacho japiny mantiere gi ite en gino mara ni winjo jadolo in makoro wan itieknwa gi wach ni mogik. Sharon, piny Kenya pod nigi geno kendo geno ma wan go waketo kuom Nyasaye. Kanise mang'eny ok mana makiny kende nigi lemo and adwaro mondo awach bende ka ni kata wan mwawuoyo kodi ni wantiere gi lemo tarik 18 mar dwe ni lemo maduong' ahinya e dalawa ma Kisumu kotelno gi jatendo maduong' miluongo ni Archbishop Elisha Ocholako. Wabro lemo ne piny. Tadwaro mondo anyis jo Kenya duto te ni chunygi kik tho kendo chunygi kik nyosre. Nitiere jomose Nyasaye osegolo kuonde ma oingo kama wane Kenya kawuono ma Nyasaye oketo gi wi lwanda ma gichungo motegno mopuonjo gi wer makoro ok giwer wende mowinjo ka jo Kenya wero kawuono kuom gik matimore koro nopuonjo gi wer manyien ma wendno ne ginyalo pako go Nyasaye to ne ginyalo nyiso go gik ma Nyasaye osetimo. Omiyo en lemo mara ne piny Kenya kamoro mora mantie ni mondo Nyasaye okony Kenya kendo Nyasaye oduog Kenya mondo Kenya oduogo chung' e wi lwanda motegno. Erokamano ahinya kapok itieko nitiere ote moro kama Philip Odero oro to en mana ote modonjo sani wacho ni apenji jadolo kawuono nitiere kama tek wacho ni apenji ni ang'o momiyo ni jodolo moko tinde lemo mana alam mondike. Mana matin. Sharon, okay, Philip Odero wacho adier. Two things. Number one, kondik lemo to miyo is strict to the point. Yandi winjo lemo moro mane ng'ato lemo nokondiki to no lemo ni mondo ng'ato tho piyo. Koro magi momiyo gik mondiki kidhi lemo function maduong' tindiko gik mindiko go mondo gik miwacho go ng'ere ni gin gik ma ok dhi offend kata wan kwa biro ka ng'e nitie gik moko ma kasa ko wacha no ga kaka ing'iya ang'e ni temo nyisa ni mano kora tem nade mano ok wach yamo. Koro miyo Odero mondo yie ni ka jogi odhie functions madongo tadiera Odero nego bed no okonyo jatende ondiko ne gik jatelo no bedhire wach ni lemo na ngada lemo no chumi to kik idhi wach gik machalo kumo chumi. Aparo ni mano ni ka koro mane ma miyo gik mondiki no ber. Gima kama katieko gima miyo ng'ano nyalo bedo no wacho wach no ingene samoro kata speech kisomo speech mi wacho gi dhogi ngene wuok e yi kendo ji file to sami some cha en mechanical koro kik relate gi ji koro ingene samoro speech gine remo mi somo ni ng'ato ok ne kantie spirit apan jadolo lere makara nikech kanise no ngulemo ga ok osom koro kodhi gala moro kata wane chak lamo kaka uchumi to jatelo manotimre nade kama then jibru chako wacho jomo kidhi offend ka wacho ni ng'ane wachango kaka ing'eyo ok wadar yambo gima wacho no en gima ji oselemo maber. Ang'eyo nyaka joma yalo injili ka kondiki and it will flow kaka oyale no chal en gire menono ndiko. Erokamano ahinya gono erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro twak kod onagi en geno marwa ni nyakora mga jwang'a iyudo puonj nikech okinyi ma kawuono nantiere ka gi Laktar mano Churchill Saoke jalony weche mag telo mana somonwa paro bende nantiere ka gi Bishop mano Argwings Yoto mano mabende nasomonwa paro kotenre kod dolo ng'ene bende weche motenre kod Nyasaye nyaka luonge jodolo gino maton gimiwa geno to nyewe wayudo chiemb chuny matin mane nyalo somono kaka manyakora mga jwang'a dakika ni 20 kod tok sari mar okinyi nek bed ni watieko twak ma kamae ndio okinyi ma kawuono ken chien tich ariyo gi sani kaka yo matin chenro ma bende biro bang' ma en chenro mano mar orako wane kaka wanyalo rieyo dendwa ng'ato bende nosenyisa ni tinde kata orako ok ochuno nikech kech nego kata mana ji chiemo ok wacham koro islema orako bende ber kata bed fanona ni randere kata chwe nyalo konyi achiel kata mana ariyo wako yo matin mane chenro mabiro